saba wadili gi jogi okay wapuonje nikech onego puonj ngene joluo no go ngero ni piny agonda imoenanga to joluo be no go ngero ni janamo chapia wadgi manizo ni ya un kaka jo azimio ucharu nikech kopo ni weke ywak ni gine majority kare jothurwa wan kaka jo Kenya Kwanza wago ni gi mos makende kendo wacho ni may their soul rest in peace nikech jogi gionge power kata strategy mar mobilize gimiluongo ne we piny sachi ma jodhi e parliament gin ginindo gichiwo sari otieno ka un gi members mowacho ni won majority to luongo ji ni ji discuss finance bill ji 71 olal gino gionge gigo kabra gin kuma gin weke gin romo kod gi madho chai kuma gi madho kaso giduogi wacho kani wan wanyiewo gi onge ngamo nyiewo gin en gibiluongo ni persuasion ibedo gi jou koro chief whip gi majority minority leader gi ogogi piny mano nyiso ka adwa advice weke odhi nyis jogo majority leader minority leader gi whip ne o resign mara riyo kendo mai important wawe wuondo jo piny nikech samancha wadwaru ma jo piny dwaru e parliament okutiyo tiji unu dwanu ni jo piny udwa go siasa ni saba notimore 1990 ma Kenneth Matiba gi noluongo ndalo cha ni dwaro weche mag iluongo ni election man dwaro ni otim election makare sani piny oche joma nonyuol 1990 joma okia saba gin mago gidogi idwa chogo ni history ma saba gikia koro sani giwe keto ni saba nitie koro gima nyalo timore gima timore 1990 nyalo timore kawuono gin giwe Kenya Kwanza ti wancha osejo piny to se bless wa mowacho ni jo Kenya Kwanza wan mwami mandate ni neno kata isiwinjo ka nitie jomoko mago koko maisha ni malo mano kuwange lakini onge kama ok wanyalo olo pesa oko nyaka walo economy mabed stable chon ni chulo mkati pesa di ni nyo mkati silingi 12 tindi nyo mkati pesa di piny ji nyaka red socks ji nyaka tuwe kamba kaka piny ringo mbele ka niso ni sani wawinjo marach lakini mbele ka jo piny di winjo maber wadwa ni jo piny nyithindwa gikwawa gik moko obed maber ok gibedo gi chandruok all right we ane dir Dr. Mark Matunga